Erokamano nyani kuom gajwa. Jaisada duoki chien. Kane wanetende jowagunda kata walu madeno gi dongere ni during the independence, yeah. Ne nitiere gik mane oyie ni Africans nyalo timo. And in this case ada wacho ni Jokenya, koro kao case moro mar Kenya. Kane ng'iyo weche mag somo, nitie gima nidendo gi dongere ni social segregation. To social segregation en ni nitiere kamane jarateng nyono, to nitiere kamane jarateng ok nyon mako nyono, to en lweny. Kani ng'iyo weche mag somo, jarateng ni miyo gimiluongo ni basic education. En mani itimo nade? Ing'e somo, ting'e ndiko. Kisetimo mano to koro mano timo nade? Oromo. King'e somo, at least kama musungu ndiko ni gimoro, tinyalo somo. Tinyalo bende wuoyo kode kwache ni tinyalo duoko matin. Lakini gik manodhi ni koro somo ma iye no wene nyithi jowasungu. Mondo mikata ka koro nitie tije moko michiwo, tichiwo ne jowasungu. Bang independence, aneno kikelo to wakiwacho ni higni 62 bang kane waseyudo ohuru. Joyce nitie gimiluongo ma pod waluongo gi dongere ni neo-colonization. Nwanwang'o ohuru. To kata the late Ramogi Odinga kano ndiko book nowacho ni not yet uhuru. Kano ng'iyo ka wan kaka Jokenya kuma wasechope, be wan gi ratiro marwa. Nikech nyalo nwang'o sani nitiere in the year 1992 ne olos ni Kenya National Commission of Human Rights manokel mabaro nobedo registered in 1993. But kwa ng'iyo the 2010 constitution, kanye mane chapter 4 of this constitution no biro gi the Bill of Rights. Making'iyo article 53 of the same constitution in chapter 4 ne koro outline gimiluongo ni social rights. Mane koro in social right ne wan kod japiny onego bed gi education, housing, healthcare and security. Makojo gidoluen wach somo, weche mag thieth, arita kwe mar gwenge, pi maler kod ute. Lakini koro kwa ng'iyo kawuono kuma wantie kaka Kenya, iwacho maber ni chieng' Jumapili wayango higni 62. But wang'iyo ni kaka Kenya, japiny kuma intie Migori, Siaya, Homa Bay, bende iseneno ka gigi wan godo. Wang'i weche mag somo kuma wantie sani. Nikech ka iwacho ni right to education, ng'ato nego yud thuolo mar somo. To Joyce higni 62 Kenya kae, pod nwang'o ni nyathi mariek kabisa ni e dala ni janyuol mare ok nyal yudo fees. At the same time, wan gi members of parliament mane wayiero nikech wan ka japiny. We are exercising our democratic right ni wayiero ng'ato achiel madhi represent wa. To kwa yiero ng'ani onego beni en makochopo mbele to articulate issues mago en motero mbele. Owacho ni gwenga weche somo ni piny. But sani nalongo ka jowa mwayiero ok chino nade ok represent wa maber. Nyithindo ok som. Weche mag ute Joyce kinyalo wuothe koro gwenge. Sani adwa duoko ne ok adwa keto gini e siasa, lakini ng'amotimo maber to bende wapuoyo. Interior Cabinet Secretary. I mean, not Murkom, this nani, the PS, Raymond Omolo. Nigi program moro ni omanyo mondliete. Maute gi richa dir kinwang'o ot. Samone wacho ni kikonyo to ket si machiegni nego picha. Lakini moko nego wang'e. Inwang'o ot ma dhi lwar. Joyce nyalo paro kana tin sana. Ot moro no lwar kama kawar ya kimamwa. Mabende Nyasaye ber wan Nyasaye no konyowa. Ne ot ok olwar kuomwa. Koro pod aneno gani sani kuma wantie ni higni 62 pod ot nyalo ga lwar ne mama moro nikech onge nyalo. Dr. Raymond Omolo aparo ni tinde gedo ne jogi kendo igero ni permanent house timi nyaka kaka ichako godo at least semi permanent. Yes, semi permanent. Igero ni maber at least ot manyalo teri. Nikech pod wanwang'o yani pod ok wanyal kana kaka wadak. Kwa ng'iyo weche mag security. Mabedo sebedo ka hinyo kabisa. Haya make mane